Jogo manie sekta mar wuoth e kaunti ma Homa Bay ojiwo sirkal mondo oruw tieko chenro mar gero apaya maduong' kata dual carriage maborne romo kilomita 5 e boma ma Homa Bay mar kelo yot e chenro mag wuoth e bomano. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, komishona ma Homa Bay Ronald Muiwani bende oyango ni gedo mar apayano e tielo mokwongo biro rumo dwe mar 5 higani, kama ogolo siem ne weg orak matimo tije mopogore e kauntino mondo ne ni gitieko tijego e wang' sa. Chenro mar yaro apaya maduong' makalo e chuny boma ma Homa Bay mar bedo kod lain ariyo manyalo miyo nyamburko gwenyore e yo mayot ne sirkal ochako higa mokalo gi dwaro mar keto chenro mag wuoth obed makare kod duoko chien masiche mag apaya e bomano. Gedo manoket ne tenge omenda maromo milion 425. Chenro mar yaro apayano ne ochaki gi Junction kod Oyo kendo biro chuo nyaka kar dak mag Got Rabure apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Kendu Bay. Ka jogo manie sekta mar wuoth e kaunti ni wacho ni gedo mar apayano ka otieki kendo kelo yot e chenro mag wuoth e bomano. Ka dwaro margi en mondo Wuon Orak masani koro timo gedo mar apayano tim e yo mowinjore ma ok nyal kelo negi pek e chenro mag wuoth. Wang'eyo ni korumo to dhi kelo yot e weche mag wuoth. Sani ma pod ilose ni wan gi difficulties mokwongo e diversions moko ma ok oriere chuno ni nyaka iluor mabor kor kiduoge, but korumo to wadhi winjo maber. Injinia momi barabara ni gero ogere yo makare, to ema nitie kuonde moko moburo hinyowa godo kotieke e yore mag menyo mag pikipiki town ka. Kech barabara koa Sofia wawinjo barabara ni dhi ket mana roundabout mwalo. Ndia Sofia nyaka junction ma Kisumu oburo kawo muda mang'eny. Moko kuom derepe ma osebedo ka tiyo gi apayano wacho ni nyaka ne chak gedo mare masiche mag apaya mane thoro timore osedok chien gi atamalo maduong' ma ka otiek gedo mare to chenro mag wuoth e bomano biro bedo yo mowinjore. Sani ka wabiro gi gari to wayudo tich mayot. Chon watuomo japiko to sani oseduoko accident nyaka ne kete tuomruok mane geche tuomo ji junction mo hospital tindo rumo. Junction maruma tindo rumo. Koro gimed mana gere ge 80%. Nyaka ne gichak gero yoni matine nyaka japiko moa Kabuoch ong'e ni en koro rido daida gi yoni moa Gine bong'e ang'e ni donjo gi malo kocha ong'e ni nyaka ma yo mobiro go gari be koro nen nikech ong'e ni yo koro ber. Komishona e kaunti ma Homa Bay Ronald Muiwani wacho ni gedo mar apayano tielo mokwongo ibiro tieki dwe mar 5 mar higani kendo nyaka sani gedo mar osechopo atamalo 76 ka tielo mar ariyo mar chenrono ibiro tieki dwe mar 11 mar higani. It's a two-phase project. Phase 1 we have already done 76% of the dwelling, which starts from junction Kodoyo towards as you exit town to Homa Bay, to Kendu Bay. A lot of work is already going on in progress. I know by as at now we'll have done 95%, but because of some challenges which I'll mention, it can explain why there is a slow progress, why we are doing 76 of the 100% that we expect. Now this is a one-year project. It started last year in May, and we expect it to be complete for the phase 1. We expect it to be complete by May this year. Phase 2, we expect it to be completed in November 2026. Muiwani bende nogolo siem ne weg orak manomi tije mopogore kod sirkal mamalo e kaunti ni mondo ne gitieko tije makamage sama owinjore. I really want to ask and encourage contractors, and more so our local contractors, to really work on their capacities and deliver these projects within the stipulated time. Some unnecessary delays that we are witnessing are uncalled for. And once a local contractor has bidded and he has been awarded, can he or she exercise his patriotic or her patriotic duty? Tielo mokwongo matiko gedo mar apaya ni endi makoro nyamburko nyalo gwenyore rumo ayanga dwe mar 5 higani endi. Jogo matiyo kod apaya e boma ma Homa Bay kande wacho ni gedo mar apaya ni kotieki to biro konyo duoko masiche mag apaya mosebedo ka nenore e chuny boma ni endi ma Homa Bay. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.